Kowuok mano nitie gik matimre in terms of health. Waneno issues mag privatization mag factory moko matimore. Waneno ni ji osewuok oko mondo gi kony in regards mar ni yudhe obed oket yudhe i line mondo giter mbele weche mag dongruok. To kendo ma yudre ni nitie a lot of collisions matimore. Kineno gik matimore Kisii, kineno gik manyotimre Bungoma, not Bungoma, Kakamega, kineno gik manyotimre Siaya. Yes, en political season, kendo mane gima jo Kenya sani rango, kendo mane gima concentration margi nitie kabisa. Koro girango ni jotelo mage ma ne wayiero higa moko manokalo to gisetimo nwang'o in terms mag dongruok. Kendo giketo gi ratil ka ging'eyo ni nitie joma notiyo maber kendo gidhi dok italo, to nitie joma nokotiyo maber kendo gidhi dala. Koro sani iketo gi ratil, ipimo gi mondo wane kaka telo mabiro after 2027 dhi chalo nade. To bende winjo duond rowere adiere gigi duto, Florence, kamerango gi bende osemigi thuolo moromo